ana ja ODM baba ng'ata ma ong'eyo kata en owuon ong'eyo nyaka e chunye e gimomiyo rallies te manyocha wadhi gi asebet kendo machako sadhiye kendo parliamentary group meeting kiny kawuono ne ber ka jonjo kawuono tabiro kae aleo mana nikech nabiro neni ka iwinjo otherwise dikoro sani an stone yathi kuma meeting no there mama ni kumichomo be kuma chema kuma antie to koro gigang gidhi penji ni chung mari en ang'o CEC gipenja kaka ng'a donga bro kono gini abiro ka nikech aja ODM ka dok aja ODM dok adhi e PG meeting dok yuda Machakos ten yuarok mane manie ODM kan nikech jakom maru men Mbadi bende nowacho ni en oyie weyo nyaka telo en yuarok mane ang'o matimore in Mbadi kose ol gi bet chairman weya kaka ineno wacho no ano